Yena mar mondo mi achwali achiel kachiel nyaka kaunti ma Migori kocha kama bende wedo kanyo ni gedo mano mar stadium kata alap tuke mano ma Migori sani to koro yangore ni osechopo atamalo 75 gino kata gedo mabende ne oketne omenda mabende romo milion 700 e hiko omenda ma 225 226 kane oloso ikindego mano mabende ne otimo limbe e kar tuke no kata e stadium no. Governor mano ma kaunti ma Migori Molora Ochilo Ayako ne oyango ni e bwo dweche 2 duto gedo no biro bedo rumo kendo chenrogo mago mag tuke biro bedo kachakore ayanga. Bende ne owacho ni gedo maket koda mano oseyawo chenrogo mag kata thuologo mago mag tije ne rowere mawuok e kaunti mano ma Migori. Jotugo e kaunti ni kima Migori koro to biro bedo koda ka fuong'ruok bang' tende kaunti ma yango ni gedo nogo mar stadium biro kawo mana dweche 2 kende hai to rum ka nyaka sani ler makende yangore no sechopo atamalo 75 ma bende wach mabende no chiw koda ka governor ma Migori Migosi Ochilo Ayako e sach mabende no wendo kendo rango kaka gedo mar stadium nogo dhi nyime. Sani kora nyalo wuoyo gi chir ka asewuoyo gi contractor ni stadium ni idhi tieke dwe mar 9 kendo stadium ni biro bedo ne waduto. Nyocha kwanyo sulwe matin ka jogo adhula ma iluongo ni Migori Youth bende odhi e ngadhu machielo ma koro gidhi tugo e National Premier League. Wageno ni kama wantiere ni gibiro yudo kinde mar tugo. Jogor Kogalo bende biro yudo gi timbe mamoko mondo jo Migori obede gi kama long'o. Bende Migosi Governor Ayako no yango ni chenro mar gedo ni eki osechuogo thuolo mag tije ne rawere. Gino mabende koro osekonyo e bero nweng'o mag jodak ma Migori kod alwora mare ne mar thoth oganda mabende tiyo kuondego eko gin mago mabende koro konyo e jiwo uchumi malo e kaunti ni kima Migori. Contractor ni tiyo ka waneno ka jok matindo, waneno ka jo ohala nigi nweng'o. Jok matindo nitie matiyo ka kendo mosetiyo kendo ma pod biro tiyo. Jo ohala nitie mang'eny mokelo kuoyo, mokelo smiti, mokelo chumbe, mokelo gik mopogore opogore. Omiyo wamor gi nweng'o, wamor gi medruok ma project ni okelo ne jo Migori County kendo wan jo broad base. Gor Collins, Kala TV, County ma Migori.